Junior Starlets jotugo manyiri ma higni piny mar 17 nobedo tim ma sulwe mar higa mokalo e nyasi mar Soya Awards mane obagi kar budho ma KICC. Timno ma itayo gi kocha Mildred Cheche ma bende ne odhial kaka kocha ma sulwe notimo maber higa mokalo bang' yuoro kendo yudo loch achiel e tuke mag pinje mangima mane obagi e piny mar Dominican Republic. Emmanuel Wanyonyo komachielo nobedo jatugo ma sulwe kidieny mar yawuoyi Kabitis Chebet nokawo loch e kind wakeni. E kidieny mar timbe ma sulwe higa mokalo tim mar Thunder matugo tuke mag okapu nokawo loch e kinde matimo sekondar ma All Saints Embu noyudo loch kaka tim ma sulwe mag skunde. Kesogon Girls nokawo loch e kidieny mar nyithindo manyiri. Mwenye amenominiwa kwa si rahisi kufikia hapo hivyo, so far kila mtu naona kila mtu amefurahia results zake, but si kwa expect kama naweza kuwa mshindi. So last year nilikuwa nominated tena, alafu na si kwa kufika hapa juu nilikuwa na records zingine. It's a great achievement to be able to be recognized as one of the coaches together with other formidable coaches. So it's a great opportunity for women football in general and also for female coaches. Yeah. I think it's good to be recognized, but honestly, I don't think these are our big motivations. You know, I think like we really just keep wanting to win and keep winning at the highest level, and I think that's really what drives us. But these are nice things to have.